sign mar kansa. Parni dwe mokwongo kaka wuono chieng' tarik 31 chakre tarik 1 nyaka chieng' tarik 30 mar dwe mokwongo. Piny ngima kata mana piny ngima ojadhialo tuo mar kansa ahinya mano mong'ere kaka cervical cancer kata kansa mamako dho nyodo. Koro odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Migori nitiere campaign kata awareness ma bende dhi nyime e skund sekondar mar Nyarach mantiere e sub county Marongo, kama bende ibiro yudo thuolo makende mar mondo mi upimi cancers mopogore opogore. Manen chenro ma bende dhi nyime odiochieng' ma kawuono, chenro ma bende nochako sa 3 mar okinyi. Koro kintiere alwora mane kaunti ma Migori ahinya e sub county Marongo, idhi ichopi mano e skund sekondar mong'ere kaka Nyarach mar mondo mi otimni nonro makoni kod kocha ahinya mar tuo kansa. Mana kaka pile wachoga ni pimo samoro kisepimo kata mana tuo mar kansa ok nyal ng'eyo kata mana kintiere kode mar mondo mi ichak kata mana thieth e yo machon. Kaparo ni mana ni chieng' dwe mokwongo chakre chieng' tarik 1 nyaka chieng' tarik 31 mar dwe mokwongo, piny ngima jahingo odiochieng' kata mana dwe ma bende